Homa counties nyalo loso yore mag neno ni oganda bedo kod pi ka pi ntiere nyalo tim wechego mag pur ka pi ntiere nyalo los chiemo ka pi ntiere oganda bende nyalo yudo kaka pidho kata jamni. Geno marwa en ni duoko makare biro yudore. Kaka yor neno ni ratich nyithindo oket nyime e doho ma pacho ka jokanyo mag doho ma Homa Bay nobago nyasi mar kelo kanyakla nyithindo mopogore opogore kendo goyo kodgi mbaka agidwaro mondo mi konygi e tieko timbe mag rocho ratich nyithindo. Chenro motis ni Children's Service Month mobagi gi bad migao mar Doho, migao mochung' ne chenro mag nyithindo, bad migao mar obila kod migepe mamoko dhi nyime dwe ni mangima. Mano ni ratiro mag nyithindo riti kod konyo e tieko buche mag nyithindo mapie Doho. Jang'ad buche mar Doho mamalo ma Homa Bay, Justice Teresa Odira noko ni Doho oseketo okenge makare mano ni nyithindo oyudo ratichgi mapiyo pono ni ng'ato rocho ratichgi. Gin weche mano osir kod jang'ad buche Jacinto Rua mano oywago mana medruok mar kuo mag nyithindo ma okoni sani omedre mokalo e kaunti ma Homa Bay kane okwayo jonyuol mondo mi otem oneni obedo machiegni gi nyithindgi kaka yor geng'o kuo mag nyithindo. But since the Chief Justice, Honorable Martha Koome, came to office together with the NCAJ, they prioritized the children issues, and hence allocation for children is inadequate. Yes, and we call upon the government to allocate more funds to children department so that children programs can be run effectively. In Homa Bay County, the emerging trend now is that child trafficking is taking shape, mostly in Homa Bay sub-county and Rangwe sub-county. But as a judiciary in Homa Bay County, the Magistrates Court Homa Bay, we are ensuring that those kind of matters, they are being fast-tracked. We are working in collaboration with the Office of the Director of Public Prosecution, the National Police Service, and in particular the Children Department in Homa Bay County. Jatend migao mar riwruoge saga kod dongruok mago Hilni Matindo Wycliffe Oparanya